no beda moso miye thuolo mar mondo mi otine jo Kenya in kaka rawera be nitiere kod geno ni komi jatend piny Kenya William Ruto thuolo to adiera singo duto mane oketo bro bedo kochopo. Juice korka kora we kora chiwa ne pacha kaka wodu gunja wa pache lera ahinya. Mano kaka muma wacho ni Nyasaye ok bi weyowa, kaka muma be wacho ni Nyasaye konyo mana ng'ama konyre. Omiyo dak wabed ni wane thim moro no wacho ni koro exit ni warit Nyasaye botima bodruok mana mondo bednwa jatelo ma piny Kenya. Gima kuongo monego bednu wang'eyo, waseng'eyo kama shida nitie. To nyaka ne tim election nyaka sani. King'iyo jasiasa moro ma pache ler sani osechako campaign nikech odong' barely 24 months to the next election. Wasewuoyo about these problems gi kuom ndalo mang'eny ahinya. Omiyo korka para sani waseng'eyo ni shida ni kanye, waseng'eyo ni ng'ama kelo shida gi. To gimoro bende king'iyo gimoro daki wachni gimoro ena gi rachne duto te. Nyaka wang'i both sides of the coin. To waneno ni the other bad side of the coin ema nigi weight mang'eny. To ka waseneno kama shida nitie, waweuru kao seche mang'eny ka wawacho shida ma waseneno. Nikech kawuono wawacho ni shida ema, kiny kendo wadhi e TV moro wawacho ni shida pod en mana wabedo problem speakers, wabedo joma tugo blame game. Omiyo every time okay about wan wacho ni shida ni kanye, onego bed ni wang'eyo ni ng'ama wan go e lweny en ng'at machal nadi, wang'eyo ni ng'ama wadhi ge lweny en ng'at machal nadi, wang'eyo tactics ne mege lweny, to wang'eyo kako chalo. Ka waseng'eyo gik moko adek go to wabet piny to wawacho ni yiero biro. Higa mar 2027 osechopo. Gima sani onego bed ni watimo kaka rawere, nikech rowere joma ng'eny ahinya king'iyo population, wan the largest population. Sani onego bed ni wa focus ing'iyo ni yiero biro. Ang'o ma wadhi timo mondo mika chopo bang' yiero kik wachak wacho shida ma jotelo poko timo, to wabed joma chako timo wa solve those problems. Nikech king'iyo kata sirkal en a system. To a system works in a certain way or depend on each other. Ka wang'iyo national government, king'iyo structure mar sirkal, these systems are connected. To ok wabi wacho ni president rach to wan gi head teacher moro mar school moro dala kacha endi maka pesa ochopo to ko prioritize gima timo nade, gima konyo ngima nyathi meni school kacha. Omiyo telo ni nyaka chaka piny kowuok ir MCA kacha. Kiyiero MCA maber, odhi ng'eyo kako chiwo proposal ne governor mondo misama resources bedo allocated ni ward to prioritize development. En gima lich ahinya ni nyaka sani pod neno ka nitie jotelo moko mawuok to wacho ni oyo asegero nu ndara nyaka ne wiera, asekunyo nu pi. These are basic things. Okonego bed ni jatelo bedo proud no payo ndara. Opayo ndara to ole maram. Mano is not achievement for jatelo. Nikech gini chako piny kachacha endi kapok ochopo mbele koni. To kaka wamedo kao seche ka wa speak the problem, wang'iso the enemy kama pachwa nitie. Omiyo enemy neno ni distracted. The art of politics en ni create distraction, timiyo ji yudo gima wuoye ti advance yo midhigo. Omiyo every democracy kichiew an gadiera ni kata kichiew kinyi dhi yudo ka nitie gima nyien ma ji wacho mna ni shida en ma nang'o dak wabed piny to wacho ni waseng'e kuma shida nitie. Omiyo these are the practical ways ma wadhi solve godo problems gi. Waseng'e ni rawere ng'eny ahinya piny kae. Jatend school, ijatend nyithindo e mbalariany. Ka wane ting'ane ni jogi wuok kanye. Take the data. Nika jogi en go identification cards, ensure ni register, sensitize them from the school levels. Omiyo sama ugoro strategy, ung'iyo ni kae kama wadhi chake, wan joma ni mbalariany. Mae the framework ma wadhi tiyogo e donje election kacha. Lakini kawa bet joma beda ni every time ma wabet to wacho mna ni shida nika. Wa pinpoint the problem.
to wawacho ni this is what we want. Ing'eyo ni dho ngere wacho ni better said than done. Okay? So wanyalo wacho the good ideas ma wan go kaka wadwa no otim kama, lakini kok wakao the extra step mar chako wuotho e yorno, to gigi duto dhi bedo mana lek. To step mane ma wakao mar wuotho e yorno en ni wang'eyo ni yiero ni karang'o, wang'eyo ni wan gi numbers, to mar ariyo en ni wachako ng'iyo ni ere kaka wanyalo wuok mondo mi jalno rawera men Nairobi ka to go kura dala, chopo dala to goyo kura sama onego bed ni timo nade, ni goyo kura. Nikech ka wabedo ni watimo praise and worship ni sama bet kae tawacho mana kaka jatenda ber. Ing'eyo ng'ato nowacho ni kitimo gimoro maber ok onego bed ni kawo 3 hours ki explain atimo gimaber. Gimaber mitimo cha will speak for itself. Omiyo we don't want to hear everything maji wacho ni atimo mati we gimi timo cha wuo ni in. Luther King Jr. nowacho ni kin ja ywecho to ywech maler maka ng'ato biro kama yweche no to ng'ano dhi wacho ni kae ne nitie ja ywecho maber ahinya. Mane gima onego bed ni watimo sani kaka rowere, wapangre to wawach ni kae kama wachome magi workable alternatives ma wadwa tigo, to kamae e kaka wadhi wuotho yo ma wachome ni. To ka wabeda beda ni sama wantie to wacho mana ni shida ni ka waseng'eyo shida gi. Nikech king'iyo historia magi shida manowach kochakre kinde Moi chon huchacha. To kudwa bed ni wajoma obera bera ni shida gi ma pod wa mention. Oguk nowacho maber ahinya ni wan sani king'iyo wan ni era miluongo ni wane era miluongo ni intergenerational leadership transition. The dialogue onego bed transgenerational. Ma wabedo piny to wapenjore, wan gi baby boomers, wan gi Gen X, wan gi millennials, wan gi Gen Zs. The conversation okonego bed ni wan gi experience kose wasebede feel ni for long in bed mondi. To yudhe be wacho ni oyo wan ema wang'eyo the emerging truths, emerging realities, wan ema wang'eyo kuma piny ochome. All these generations onego bedo piny to wacho ni un joma nodongo e kinde machon ung'eyo kuma piny ne nitie kindego. Wang'eyo sani kaka wang'eyo kuma piny nitie sani, to rawere ung'eyo kuma piny dhiye. Ka wabet piny ere kaka wanyalo konyre, to wakonyre nadi? Jatelo mene telo sani weluongo rawere ni miyo rawere, kidwa konyo ng'ato kik imi ng'ato rech, ng'is ng'ani kaka nyalo lowo rech ni, but kiluongo gi timiyo gi short term gratifications, gima dhi konye in the short term okikonye. Jatelo ibedo piny tiwacho ni from my constituency, from my ward, aneno this rising talent, wamak bade. Oibed jatelo ma kineno ka rawera moro wuok en gu ideas maber, tip I feel threatened. Iwinjo? I feel threatened tiwacho, no. Okamak simbe. Wuoth kode. Inse ni in gu idea manyalo lan kuomi, ing'e gima rowere dwaro, ta bende an gi experience. Ka wabiro kanyakla achiel, ere kaka wanyalo konyo oganda, ere kaka wanyalo tiyo kadhi mbele. Ka wat shift the conversation from blame games to coming up with workable solutions, and not just coming up with workable solutions, starting the process of implementation. Eka koro wanyalo wacho ni koro watero Kenya mbele. Lakini kawa keto ni every time to wacho mna problem, gini dhi bedo ochalo kaka cliche. Dongere wacho ni cliche. Ji ong'iyo kode gimi wacho to idhi wacho to be onge gima ng'ato dhi winjo balokre nikech osewache gi ji mang'eny. Koro kin ng'at mokwongo okin ng'at magiko. To kiwacho ni ma gima wadwaro eka wadhi konyo piny Kenya.